LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakura mugi pinyo lel kakineno kani ndi wane mudho lakini wawacho ni nyake yude kaka en nikech ma iluongo ni Luo Trending Nation kuma mopandi inyenyo elela. Gisani ni endi wan ka gosiepna na bende chin kachana kele lakini adwa no kaw good example from these people. Kaw example from Omari, kaw example from Felo, kaw example from Tony Ndiema. These are guys that at a given point we've knocked each other but we keep on working together. I believe that that's how industry should be, and one ka endi gi Felo mokwongo kuongi ka 1 minute subscribe ne Luo Trending Nation kapoke subscribe ni mar koke yude ka to samoro onge komibiro yude sana sana piny Luo ka endi. Felo bwana ineno gine mano nena ngoto wana Felo mos jo piny bwana Ini kumane ni simu kosean midwa. Mano bra do ne gima Felo neno ka Luo Trending Nation oningo beri kamera moro malo kama. Mamenyo simu. Dong mopandi gi nyenye lelo. Simu ngene ka private mangato kata ina kya mo mirango simu. Otherwise mos jo piny. Aparo ngi kawo mos mara makende. Kuom ndalo mathoth. Yeah. Anyinga mongere iluonga ni Felo od Nyagoro. Mane nyingo mongere kamoro moro. Nyaka nuwo game changer omera ma microphone go wanoma wasebudho machane last year. Ne last year dwe maradi. Dwe mara 11. Mara 11. Yeah. Makoro wani higa manyien ngomi biro nwago higa manyien ni endi. Challenge to ng'e. Isego gari piny bicha kichungo. Mane mabiro nugo higa manyien. Iduogo chungo gari mini ko piny. Gari nige insurance adier, gari nige insurance. Mane go manyaki kuong rango. Okay. Felo gimomi aduogi ka. En kinde moko mokalo chien kacha. In gi Tony Ndiema umako gonde mutero ka police. To in ng'at ma wasechandre go ming'e kaka ka police samoro gi weche ok bere ahinya. Aluongi mondi inaret ne jopiny ikon gi ni actually ang'o mono bet makna kama dwana ang'e sauti kik sauti lal koro Chieng' ni goya noma makawuono kikawuoto kara wacho nono. Sauti lal koro do ka umiyo koro Nyalo bedo na wuota wacho nothing. Umiyo koro nyaka wang'e ni sauti Tieko so onge. Kama maitu mbili to one kai LTN. Yo, what's up guys? This is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation. LTN. The best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest.
Yes, Nyakoromogi, ne waloso sound kanyo. Adwa ni koro in memake nikech adwa ni jogi winji gima wawacho maler kabisa. Ne waloso sound kanyo, nwahakikisha ni gimoro amora is okay. Hapa ni kuma untiere no winja masawa. Yes, ne napenji. Felo ining'e kaka ka police gik moko tek ma imbe nomaki gi wach Tony ma bende ne litni sana ni inindo sel kasto imbe kao ng'ato Felo ma bende use struggle go industry ni tidhi bole sel Mano ng'ama nakawo babole sel. Ogunde tamako nan kode grudge man. Ket gini machiegni gi dhogi bwana. Okadwa ni ji olawe como mana ji nolawo. Ogunde tamako nan kode grudge man. Generally, an awinjo ni pesa Tony moro ogunde olalgo. Then imbende idhi donji e katikati wacho ni bwana kaka ne Tony omakacha. No, kaka ne Tony omiyo makacha, we koro nyieni be odhi winji gima nambe na winjo. Report miwacho notakia. Niko panti ng'en makiata kia mang'eyo tang'eyo. Niko andong iwacho maber ni luonga ni Felo. To Tony Ndieme Tony Ndieme? Tony Ndieme. To grudge ma Tony Ndieme gogunde adonje nang'o? No, ine mix ni intiere nikech awinjo nyingi ni nudhi kuma ng'ane nitie kuma ogunde nitie un gi Tony Felo nyinge nitie ka Felo. Number 1 aparo last year kanyo nwayuare gi Tony achiel ariyo adek nowuok. Yeah. Makoro gunde miwacho nadhi makono ema paro notimo bwaduogo wachako wuoyo gi Tony. Ogunde no. Niko paparo first day mara mar wuoyo gi Tony. Chori koni matin. Mana matin. First day mara ma wuoyo gi Tony. Ogunde manogona simu. Nensa pargari odhiambo. Yeah. Chieng' mande. To penja nan kanye tang'ise na kawuono kadhi tich an slot piny ka. Yeah. To ng'isa na dhi ire Njiru. Badir ng'eno gunde en ng'at mabewa wuok go maboro. Koro kano luonga nadhi go nagombo winjo kuma luongo na. Yeah. Baka opatik na ba idho pikipiki badhi nyaka Njiru. Bobiro bokawa Njiru stage bwadhi nyaka ode. Bwa wagomba kamagwa achiel ariyo adek. Yeah. Tiwi mbaka kaima story ma Tony nowokie Tony Ndieme. To gundo chako nano babu. Asemanyo wan jok mane nika Tony. To an gi paro moro ka. Tony ok ni maber. Yeah. Ta gombo nwa konye. Ta paro npenjo mana penjo gunde na penje niya. Idwa nwa konye yo mane. To wacho ne ngu paro nuan ka kosiepe mane ka Tony mano kuongo kwanyo no kinyo wonyalego bulldozer yani jok mtima ne watiyo ka Tony Ndieme. Yeah. Jok matene. Tangise ni ya ando for now tinge kinda gi Tony. Yeah. Mok dawuondi. Lakini anta ongo kore grudge. An ng'ama chunya tor pio na seweyo. Yeah. Lakini ken kumidware support tok datamra tangise katakane pok wachwanyre gi Tony abena ngu plan ilano nikopne katakane wachwanyre no nwango ka aseng'eyo hali mentie na ngu plan ilano bena semanyo exneli bwa wuoyo exneli no yien watem choko kailano. Yeah. To gundo go nan sawa mane plan mabena na neno. Tangise niya dongi nyalo call Tony ti explain ne nikopok inyalo yao group to ng'ami on group to kia. Okinyal yao group e tok ng'ato. Ni kore ko winjo ni dwa konyo mari to yao group mari to mari kiani yao ne group. Tangise ni inyalo gochono Tony ti explain ne. Tader no gochon Tony sechego kawa bete ode ne ngimo sario tieno.
to Tony nokomako sim. Yeah. Tachaka kao simba tang'ise nan to kapar kodhi mako niko pok wawuoga. Tagocho ne Tony to Tony omako. Tang'ise no gunde dwa wuoyo kode. Tamiyo gunde simba. To ka gichako wuoyo to Tony nong'iso gunde ne en dala oriembo kochung' kando togo Ogocho. to adieri immediately gimo 10 minutes to Tony ogocho back. To kogocho back to gunde explain ne paro ma wan go. Tony be nowacho ni mano good idea kwa nyalo konye kamano ten good idea. To gunde ng'ise ni kara sawa wadhi loso group wadhi keti admin mondo iad jokma osiepeni manyalo konyi to Tony be ng'ise ni sawa. Kora be kaka na oko gunde no ta awera gi story non ko pod onwan ko kwani good time gi Tony koro no kanyal fuatilia Sana. Kora be adhim na mbele gi tije na otieko gimo 2 days to ogunde gocho na gimoro sario kinyi WhatsApp go group mo create no anko se create group bo ketai group koro gocho through group connect call ma en an Tony Ndiema koden to gundo wuoyo chako explain bwana aseloso group Tony benka koro anyalo choko uru paro to atimru nango taparon penjo mana penjo niya sa useloso group. Yeah. Plan mag group ni en mane. Tony, an mana penjo Tony, giki mo mako makun pesa ni. Tony ongiso budget mare ma gike mo mak. To aketo rate ma pesa ma budget mo ngiso ma gike mo mak. Wow, kamano. Koro do ngena na duoga weo, kora na ngena dano timango dong dano choko. Ogundo chako kola. Kendo na be ode mano koro oselos group ta be ode to ngisan bwana an ga idea moro niko manager matoni nyochan gocha osewenya katoni mano niluonge ni Mike kinde mano yare Tony Mike Ton no sewenya katoni tangiso gunde na anyaka no yore gitoni okaluga giktoni okaluga giktoni ansani aluga managika len madalo e maluo to ngisan bwana ana dier makende ana dwan wakonyo Tony to wan jomo setiyo gi Tony mwanyalo konyo Tony tapenje ni dwan wakonyo Tony o mane to ngisan filo ine minyalo konyo Tony wan kodi to anto for now asenwango tich kaema me kaira donjo kaema makendo kdawe kaema kenda dok makoto Tony to genya bende ni tich ok nyal we tije chan biro duogo mako Tony. In ma tiji ni kang'iyo en ka hayo kindonjri go hangla. Inyalo konyo Tony. Tangiso gunde en kanyo to tek. Bed kingen Tony. Wase yuare kode. Tunge kumosero mektabu achon bwana no yuare en guma kama tang mane kelo yuarok ni. Bwa wuoyo ka joma do. Pokwa wuoyo. To gundo go nanno. Dichuna manyi Tony monda ketu pinyu bana dwan wakony to Tony en ngama fadho golo apenywa wawe bedo gasira nyako dawo na gan gumana timo ko mari nash na timo gumaracho ko ne bed na dhi tangise no ogunde tangni ne ka bena chopo kanyo ntegu manufusa monda chop kanyo Dr. Tony no wegi kumo beti an gadier no ng'eyo kaka wasetiyo kode tangna tim girila no obonge no ken hero mamonda tim obeno fusa to gundo go nan sawa bobe story no kamano angiso gunde mano story mo kwanyal goyo niko pa bed Tony no wegi oneno na diero onego bed na konye to o feel na konye to onego bed no manya to ngizan felo kosa no betie lakini koro wa joma chwo ngenjo machuok mark story ano kanga madhako bawe okunda paro kana okuomo gunde taparo no kora kiakta no gocho Tony okanyal ng'eyo then otieko gimoro one week koro ji choko to Tony oduogo gochona Tony wege moduogo gochona mbabu mpango koren mane nogochona kane tich tangise na sani ane tich wekana wokang na manyi bange wawuo tabe wi oduogo will 2 days koka gochone
to gunde moduogo gocho na 2 days ni to penja na tise we Gitoni ko pagocho ne to komak tabia feel guilty chan Tony no gocho na rangisen ka tita rangisen kata sami gocho na gani ya Tony ne madwa manyo kora gune Tony ne madwa timango ko kaka no ngisa chata paro Tony no gocho na to pokamanya ba Tony no gocho ni tikwere ne ane tich yang na gocho ni to ka gocho to kicheki gocho ne kora ko gunde no gocho na go angise na kata Tony ne madwa manyo tadir ka ko gunde no ngado simta manyo Tony tangise ne nyori penja no mapango nango to ngisa no bwana adwa na chak tich taongo gik tich koro udhite monango tangise na adong nyawa secret group wane pesa madhi wuok mondo wane kaka gigo wanyalo golo tono ngisani ya agombo ni konya okidhina kuom ng'ama nomako gigo iwuo kode mondine no nyalo konya nango tangiso Tony ni wigni tadech maybe kanyalo bedo next week to Tony bongi sana January ni poden thuolo odwa no chak tich Feb tangise na mano kara podan gi time abro dhini takao time amanyo gunde tangise na Tony ogocho na kama but okanyal tamra abro dhini abeya adena dhi kuom ja sound no ba wuoyo kode bo explain na kaka gigo no bedo achiel ariyo adek bo wuoyo bongisa pesa ma kiwango makwa nyalo chopo to nyalo miya gigo kwa winje baduogo bakelo wach kori ng'en committee kore na an go gunde don kori ng'en wan moyo group mondo akonyga to ukony Tony wakony Tony koro committee dong en an go gunde achaka duoko no gunde wat ni bwana adhi kuom ja sound cha man gi drum set ma Tony wawuoyo bo explain an kwan wango ne pesa makama by the way ja sound cha no ngisan kwan wango ne 30,000 to miyo Tony gik moko winjo Papa explain no gunde ba gundo ngisan karasa sawa don koro pesa ni ng'en kora duoga bedo busy moka fuatilia group kaka be na adi jok moko to aduoga koro ka fuatilia group iduoge relax aduoga relax niko pingeni ya pod afil ni ya beef moro pod ni kindwa nga Gitoni to pokwa wuoyo pod afil beef cha kora neno ni ya etime to kan sawa atime okan sawa koro kata gero lakini atima timan koro kiknen akadua lakini koro ng'en group no kashughulika go for long sana koro ng'amo mi aduoga shughulika group ni nen chenga manadi group kato no gochona ntio siepne moro mo wuoyo go mabe nyalo support Tony ade angiso gundo ade group no kiana admin no ngisa yan no gocho no gunde to komak kore makadonji group tanwango ka pesa osegole group kanyo manyalo chopo 35 nen gimo 35,000 kama kanyalo paro tagocho no gunde mako tangise na ade ngama kama tindikne pesa makama kama wat no bro chulo to gunde ngisan sa to gunde ngisan koro watimo nango gik Tony gi watimo nango tangise ndong na sedhi kanyo bangiso kaka awuoyo go boyno koro ka pesa no ntie to uno orna uru monda adhi atimango adhi akaw giga kelnu to go nan sawa karamia ndalo matin pesa ni ochop kata gimoro 50 tangise sawa tiwi ndalo matin to kapok otieko gimo 1 week to Tony duogo manya to ne wawuok kaka joma dongo mamako to kanyal wache social media timo kuma koro gin mentor man to man bwa wuoyo bangise no kif ken kamano tabende kara chunya de gombo no bende kama bwa winjre gi paro ng'en ng'ato kata komu ko ukuta ni to ngisin bwana ukuta no to natuomo lakini but it's okay yanwango sumit moroka okiwa we monda geri ni ukuta no mondo ng'iyo boundary ma ukuta no beda iwacho ni sawa kodi wi wuok kanyo tema koro ne wawuog Tony achiel ariyo adek wach band tema Tony ko Kisum to gochona mabenda awinjo ka o explain e interview adier no gochona sa 12 okinyi to ng'isa ne ya babu nchek makwame tapenje ni kwamo kanye to ng'isa nitie pesa modwaro to odwa chulo ot
then pesa no bro recover kanyo mondo warga gik moko. Tapenje ni dwa pesa di. To no wacho nan 17,000. Tangise ni se gocho no gunde. To ngisa no singiso gunde pesa no. To gunde lenge alenga. Koro kanyalo wuogo gunde ta wuogo gunde timango. Omiye pesa ni. Tadonji group tagoyo kwa ng'iyo pesa mosendik. Tadwango pesa matoni dwaro ni. En almost pesa mosego. Mane ka ogunde oro ne 17 to ne dong gimoro ne dong gimoro 5,000 ka ogunde no oro ne 17 kopne seche kono no anka 22,000 osedonjo. Ne dong gimoro 5,000. Tagocho no gunde. Tapenjo gunde ni ao. Toni gocho na gai wach moro ka. En adier ng'en Tony ten ng'ama jatendwa ndio to kwa trust. Kata story mane biro no gundo ting pesa ni ne waneno ni ya. Kata mano to wang'ise ni bani to pesa ni koketi simbi. To kodhi tiyo tich mu wagolo ne ni. Idhi epo kode. Kodhi tiyo tijni. To jok mwaluongo kage dhi neno kagoma. No ne waguondo ke. Wan makula wan bidong kuman umi Tony pesa nadi. Kora ngiso gunde mbwana. Gini paro ne na diere kuma Tony wacho ni no kwamo en adiere. To gunde bedwo kano kopar ne na diere. Lakini we wamiye time wane. Tony duogo gocho na ko explain na. Tingente the way mangama men ka gocho ni. Dr. Ken ga jamria mbote the film bwana. Ngani ka ko gocho ni. It is true. Agocho no gunde bak tangisen bwana. Aparon guma Tony wacho ne na diere. Jama no chal mokwamo kako wacho no. Kore ni gumetem. Dong pesa no mare. To be podi choko no timango. Okonye. To sekwamo. Ini miye pesa no. Aparo ngama digo ini miye pesa no ngen ko pesa no podi konye. To gunde go nan sawa. Kara waorne. Dongana we story no kamano. Ini ngende ogunde oro ne. Dongana nge pesa janti ogunde oro ko posengi san kara watimango. We orne. Waorne. Koran na wera story no kama nangeno gundoro by the way. Abe adhi tije na. Kachopo kendo kine go kinyi to nono anka the whole day kaka to no gocho na tangise na gocho ne bag. Adere no ka gocho ne. Kuri ngen kachopo kine go kinyi. Tawacho na penje Tony ko gunde nyoro na pesa ko kaka nyawe na gocho ne bag no ka gocho ne. Ya. To kapoka woka dhiti tagocho ndo penje no gunde nyoro ni pesa cha. To ngisa no ano gunde pokoro ne pesa. Gunde pokoro ne pesa. Tagocho no gunde kendo. Kaka na ngado sim Tony immediately tagocho no gunde. Tapenjo kunen kwa ni nyok kiro nga ndiyema pesa. To gundo duoka kata sama wuoko dini. Ani apiko adhi bank. Adhi golo pesa no monda orne. Monda orne ndiyema. Tangise ne bwana. Boy no chal mokwamo. To kinga mabeto winjugu mongisi orne ora pesa no. To gundo duoka na timo kamano ba. To donga be ngado sim ko posengi sano timango. Aduoga feel stemo konyoro bedo mode kaka no mi bank no tame stemo ko no neno pesa no ko betu e pesa ne kacha ko timo ngango botiyo. Ode chemno kalo chopo godhi ambo Tony no gocho na sari otieno. No ba. Ogunde pokoro na pesa. Koro watim nango. Okidhi ane ire face to face. Iwuo kode. Tangiso Tony kitasama wuo kodi ni aonge machiegni. An mana yo thika. Maybe kana duogo bado time tana nyalo manyo gunde mondo wane ka kwa nyalo timo. Kana duogo gotieno no duogo gotieno. Koro kine wacho nka poka dhi tich. Abebe yodo gunde face to face. Awuo kode mondo konyalo oro Tony pesa to oro Tony pesa. Kana dhi yodo gunde gokinyi no na yudo ka entie. To gunde ngi njaro moro en yo toko dot kiful. Kori nyalo paro no onge. Kori ng'en ka chopi dhode kanyo ta duongo ta okawinj reaction. To gimoro biri mind na gochne. Ne ogunde olororeo. Tagochone. Mamo ndangise ni bwana an mane dhot kan maduongo ne. Tawinjo sim ta kayo wake iye kacha. Ene ot ogo dhot. Simu to ywake yo. To komak.
Achaka oro ni message WhatsApp. Niko online tangeno ko gumo shinda gae. Oro message WhatsApp mba ane dodi ka. No koduoko. No duoko message no sande ko tieno. Kakora se abago cho nyaka toni ni bwana koro. Stochu go gunde na no kadai okane kanya. Mai dhiro gunde. Okuoyo mochuni dokot. Adhi tich koro. Nikopna neno na dhire kapoka dhi tich. Kora dhi tich. Agiso toni ni bwana stochu no korano hinga. Ka dingi kaka dikonyi to sa. Sawa. Ko maro gunde ja to koro tek. Mane kana agiso toni maro gunde ja to koro tek. To toni no dwaka wada chiel koso gundo tiyo go pesa. Tagi tabe adwoko toni ok dawachi mano ko ano siepne to poko timango. Poko ngisa. To toni go nan kara sawa. To tiko 2 days. To mama mororo 10,000. Be ana ken or 10,000 simo gunde. Toni emo kolla. Nubwana ntenga moro no gunde pesa to poko update group to sani korem 3 hours to poko update pesa no group. Ta penje ne or pesa di. To no ngisa no or no gunde 10,000. To ngamoro pesa no segucho oro ne. To poko update. Ta gocho no gunde. Mbwana nte pesa moro ni kanya wabe ko kangisi amount. Nte pesa moro ni kanya to poko update group no achango. To ngisa na oni ndoga be ko chiewe kone. Kone. Tangi sensawa. Koro kano update pesa no group to Tony ogocho na no gunde ka wone koro na 10,000. Nyiso ni Iwinjo statement ni maber. Koro ngena to koro aselo statement gichunya weki kasinge no gunde to tiyo gango. Gi pesa. Ko panga maduonga neno ogunde no siep na tange. Tane no reaction mage. Oro Tony 10,000. Ingen koro pesa no onego bedne 30 something. But oro 10,000. Nyiso ni mubiro chemo forward. Mwemo forward. Tagocho no gunde. Tapenjen babu. To Tony nyoko yo 17. Ini mie 10. How? Tungisan nyo wacho ka 17. Karawa mede. Kare no dwaga paga birio. Ana birio ni no gawinya winja. Karawa mede habirio. Ago nensa lakini chunya wegi to sengisana kata birio no tima. Okay. Abe kachopo godhi ambo tagocho ntoni. Tapenja no gunde umedelo faberio. To gona nkune. Poko mede dao. Koro mano kalo koro awe story no. Koro dong Tony bose nwango konyo be koro afil nikop koro be okoko sim koro ko penj koro be awacho na dongo senwango konyo ma manyoto dwaro koro pesa ni ko beda ko wargi ko nego bed dwaro eno jasra jaso wargi ka koro boy no chopo dwe mar ariyo jo hanglo pango tich takao simba tagocho no gunde sa deko tieno tapenje ne jo hangla gyo sechako tich to Tony ne wachako ne wakonyo no dogi tich koro mpango en mane gunde ngisane ya kinyi dech tago ne wigni tan thuolo ma wigni kwa nyalo go shughuli go to nyalo bedo maber dongi san kinyi dhi kaja sound cha idhi wuo kode kado kaw kata 20 niko pingen pesa nyocha punguza wiye ba mi Tony 10 koro dong 23 Koringen 25 ni nte pesa moko mano tugo kanyo koro gunde no ko update gi. Koringen mako golo koro pesa no doki 23. Iwinja. Abendo kadwa neno okadwa no ne kaguma aluwo pesa ni sana kaguma maka. Kora beka ko tera cheka katimango. Ko wachi 23 to imbe kan. Lakini adier makenda to kigo kwanto pesa no kalango. Kono benen gimo 26 25. Ko ntenga mano golo pesa. Botugo rambe 500 makata ugenya noro 500 no boboyo chakoro 500 ndenga manoro ne 300 ntenga manoro ne 200 pesa no kalo karibu 2,000 koringen mane manotugni ogunde no kondiko iwinjo lakini abeno koro kadwa ngisen abana pesa ndongen kama wacho ni 23 sawa
sawa. Koro dongo gisana de wogi ja sauno kanyalo kawe 20 no mondo wen Tony drum set wane kendo kaka wachako machielo. Yeah. Na okyo dasari okinyi kadhi kuom ja sauno ngana ngin pelo 20 chantie. To gunde wenga musiepo konyalo ora ko pesa onge. Yeah. Adhi kuom ja sound nachopo kuom ja sound gimoro saa 3:30 madhi ang'wen. Bo wuogi ja sound wachon kara ken kamano to sa bang'i sena koro neno modong' no to ni boga mi wik ka wik ko wokiango tich. Lakini down payment madhi miten 20,000 lakini koro 30 mane wena cha par modong' ni to ni boga tugo ni ga wiye wik ka wik ta ko tugo ni 2,000 nyaka par no rum. Bija sound cho yie akao sima gocho no kunde gimosa beach wase wogi ja sound ye don koro pesa morito mondo mia drum set kora be ko kwano niya dongi 23 cha ogundo na 21,000 achul ngani 20,000 1,000 akao go batingango atingo gigi aterin toni mabe bade na ngiso ono akapode okowuog Tony sana ko watch band kitan koro odwa na konya ke band koro gigi nono bed na kao to gunde ng'iyo kaka miyo Tony to gunde agocho no gunde bana koro gumitem iwi 23 no or na 21,000 adwa ming'ani 21,000 akao go uba to gunde no duokan sawa Unge nom. Kori ngena be bet ka gija sauni wako mpaka wanyonya kasoda kanyo madong arito pesa chawa ochul ngani akaugi umari wako mpaka nyaka so chiko hacho nne twa kata karachi awacho sichepo konyalo sima ninge sichepo konga kishida moroma Warne twa ko ka mpesa nyalo ka paro ngatu pokore ngaro se oro ngidile kora confirm balance twa ka balance tena na maharacha Dagocho no gunde. Kato ni dhi sa beach. Sare au kioda sare. Sare. Ma en mogocho na. Ingen go banalet kania en mogocho na be. Moktanan makasen bwana. En mogocho na bwana be. Bwana cheno na wo babe. Chena paro mabere indane gocho ka. Indane goche gesa ka. Koro beti gija sound ya bobeti gija sound ya bacho na pana. Niko planning tangise na pana katana be kora feel na lewe kop koro gunde ochopo gimoso chiko kanya gocho to ongisa we ane matin ogunde no simma cheno simma no doka magikono ongisa no we ane matin kodo ngana we aparo no we ane matin sije moko wie no will koro dwa keto after we ane matin ogunde no kumaxim to ki text to ko reply text no duoko bang dalareyo duoko text na no bang dalare kakora waseo kocha babiro bawe oyugi egesa kabukora achona wadhi shughuli machielo binya ka text akena ngi text no bangi seno gunde shugundu butoni ko koroka dwa kata group na dwa left niko koro chal joma pima bogundo woko da bongi san ki katem girila no by the way na text na do kata group na dwa left bongi san ki katem girila no to kalo urega dier go gunde kuma oke na winje no ka left kinyne mano kwa sai kase jam kode kaka wono koro kinyne kendo to gunde gocho na gimoro sa paro dhiambo to penya na yan kanya tangisen dong wig ni nangis na tulana na ot kijok suka kawan jomo se veda penya na ka woni dwa miage moro to ngisana dong adwa ni dhi kocha bwana dhi kaw gi kindema ka tangi sena adi sadi don woga oga sani kata fe akawona na maoro ni tangi se ki jokes mbana ogunde ine ndie mangeu awo kumna ka sene no fe kapoka neno fe no to kanyal wok don ongizani bwana ni woga oka dongan masengisi to nono anka diro nge kumate imo tunana nge gari donga be moro gari Iwache ni makawuno jamani ma gine ni. Kawuno to yudo pesa. Awo komari na nyaka richo TRM gari. Mari kana chopo TRM. Na mogo la mongi sanya kafe yuda yocha. Kendo ku Maxim. Boko mako simbo duogo chuo loro nyaka sim. En mteja.
lakini cheno to kumano konya no na chopo TRM tacho na goch ne mondi kapok achopo kuom One Sound. Kora be kano aneno ka gino timeto roundabout ma TRM ne mago roundabout aduogi ot. Bwana sina no matek industry. Aduogi ot. Iwinjo. Tawera gombakano. Mbakane makoro na goli bia. Kata group no be corona an kanyo lakini wakati mango. Okawuo be kasho gole kago. Kop kona ne onen jokes. Koro no chako gocho na. Bwana. Koro to ni be pacha chawa. Ingeno gigiti atimo katopoka ngiso kutato no gunde zungusha kama. Poka ngiso katato sasa nyakiru One Sound chabu wa winjere kama. Poka kone. Kitangize ni bwana. Yen mnikinda go gunde koran mangio no gunde to zungusha. Totone duogo gocho nanu bwana. Agocho no gunde to kumak. Batane no niya. Niko piningi go yugi. Dia ne iwona go yugi. Mondo ka pesa mantieno mia giga chago tich mondo watene mondo no. Wabro neno wakwa temo. Koro kanya man open up bangi sotoni neno gumingi sagano. Na seti. Lakini adier makende. Pesa unge. Badi no ambo ogine oba. Anangisa toni no kweta no wachibadi. Anangisa direct na adier makende. Pesa unge. Don pesa ungo bikune. Don penyan pesa ungo dikanda. Angisa ngo matemre ogunde no siepa. To chalmanyo tiyo ku pesa. To kodwa no wangeno tiyo ku pesa. To toni be no penja wada chien. Ne ka pesa no tamre na no kikatinga bro tikode. To un ko rut karento tigo nadi. Dangise abena duoko toni kabeto. Digo chone winje ne to ngisi na ko sistemo kanyalo ngisi. To sistemo ko no rito no seche mo kin bigot ne ko golango. Koro kapok wajaji no tiyo go. Goch nane. Koro kakane giwuoko gunde rakia. Anto no duoko mna gocho na bange no gunde wacho noro ni pe. oro ni pesa. Tabe ako ntoni ni sawa. Werit pesa. No kangise kitanu anangise mlan sawa tangado simu. Anbe kagocho no gunde. No kagocho no gunde. Totono duoko gocho na back no gunde oro tabangi so tonda gocho ne to ngisa no timango oro. But adir manya sai no kagocho no gunde. Niko nange maber no gunde zungusha. Koro no kagocho. Pesa unge. Pesa unge. Koro no kagocho no gunde. Koro gini oduogo bio koro wigario. Koro to koro pesa cha dware koro yero pesa no dware nyaki group ka koro pesa dware. Ji koro penjo nyaki koro penjo pesa nyaki group. Utimo nango. Koro an kuma naduoga buoke koro igona nyaka simu. To ukonyo to ni nango makta gik moko koro kuwe ni kitanga machoko pesa be koro dhi kimia. Koro kunde ngene kaka no chanwa ji group cha koro duogo le. Koro ngendi be feel aparo nan akiana ng message go kaka ngato penya be udwa konyo to ni adier makoro un muduogo bedo kimia ni. Ushala jo mono dwa pesa useyiro pesa mudu warugo. Bas koro mana kuma joka no duogo sense go. Message no narucho gi. Tagocho no gunde. Kima friends. Nagocho no gunde kima beste koro kaka Omari Josiepa koro awuok kima friend. Tagocho no gunde tangisen bwana. Gimoro chakre ka. To kuma koro jogi ochako gocho ne tanyocho ka wuoga e group. Miss nigi ni dhigolo picha maraj. Gini dhigolo picha maraj. To ani sezungusha to kingisa diere. Koro go matimre niya. Ngisa diere. Ang'o madhi mbele. To gundo ngisa niya. Babu. Pesa no kinya oro sabi. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer,
miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Mane adier makende. Mane ko guneno duoka. Adier makende ni pesa no kinya oro sabi? Sabi chiko sekalo. Sabi chiko nokalo. Bunde ma be koro chunyo duoko chok. Obe koro ng'eyo ni ochopi won. Ng'amo nyalo ngiso shida ne onge. Ng'amo nyalo ngiso pesa ni be okoyudo onge. Iwinjo. To ndema kano gocho na gokinyi to ngisan bwana. Ogundo tiyo go pesa. Ta penye koro wa inino watim nango. To ngisan gumadwa ni tim. Goch na no genya. Wat neno gundo tiyo go pesa. Ta bengen okda tamra. Dong ndeme mora. Agocho no bulldozer. Abe agocho bulldozer akise ne Ndiemo wacho na ngisi no gundo timango. Ogundo tiyo gi pesa. Ogundo tiyo gi pesa. To Kenya bo penyan kwani ndiema no tenda ko gochna. Ngisi na akia lakini gumaduong na no ora na ngisi no gundo timango. Tiyo gi pesa. Dong asechopo ote. To Kenya be ngisa na. By the way, aneno miss call ndiema no wamanye. Wa connect e call mondo wawuo wate. To Kenya ngisa ne ni tich. Kanyalo connect ndiema ta connect ndiema tadira gocho ndiema ta connect ndiema tabeka ndiema sema kusimtangiso ndiema sawa wan go genyi call ka wachne ka ki ora cha Ni babu to bo pimo no genya no babu ogundi utiyo gi pesa onge to genya bo penjo pesa onge nade we ane agoch no gunde no tadir tena bulldozer ko geto gunde e free call to gunde mako sim to gunde no ngiso ndi bulldozer no oro pesa no saparo dhiambo chiengno mani ngeno podwan ga Januar pok wadonje fer mano podwan ga Januar kore ka hawo garumo no oro pesa no saparo koro chieng mogenya no gochon go gunde ni emo gunde no oro na text Iwinja maler. Chieng ne mogunde no oro na ga text. Tony ogunde. Panas. Narucho gik mang'eny ionge. No oro na text ni babu. Wa ngisi adier. Pesa no na konyra go kamoro. Pesa no jolo na kumoro ya. Lakini nitie pesa mageno tarik 4 February mokal. Mano koro Feb mawatien. Tangise ne bang. Tang an nga mosiepini. Amanyo moni keta ler molo zungusha ndalo gote yuonda dhi nyaka gnini tinge maber ni ongo pesa. Mano timane. To ngisa bwana dier makende na ngena yudango ayudo pesa. Tangise kin ngade ni dhi nwango pesa tarik 4. We ane awuog ndiema. Tadera gocho ndiema. Angise mokwongo message mineni yoro nani orne ndiema mondo ne ungi adier makene pesa de timango itiyo koro kata chwanye lakini isengisi adier to gunde be no winja to forward ndiema message tabeka gocho ndiema tapira gocho ne to kakongo ngise
kata nogundo ora message nini takwongo mna penye tisewuoyo go gundo ng'isa nusewuoyo to ng'isa ne nogundo oro ne mna message ang'ise no oro ni message nango ni utiyo gi pesa ni pesa okonyre go tabe ang'ise ndie man mantie kakineno message no mantie koro miss ni ya pesa to timna nadi koro nyakida danyuok biri tarik 4 to ndie be go nan kara sawa be wari tarik 4 no tarik 4 be chiege buda tarik 4 no romo koro ing'e nan machung' nogunde kuom ndiema kop ndiema se lose trust cha kuom gunde koro an man ndiema winja koro ing'e tarik 4 abe kochopo ta feel ni anya ng'iso ndiema nonego orne pesa tarik 4 koro abe tarik 4 gimosa boro odiochieng' tagocho nogunde to itimo nang' yoro ndiema pesa cha to ng'isa na ema shughuli kaka sana ema shughuli kano sani tang'ise ntem matek yoro ndiema pesa to go nan sawa tawe mbaka no kamano koro tieko gimoro kendo 1 week to ndiemo gocho na ni bwana goch no genya kendo no gunde pokoro pesa tabe ago kwano tapenjo ndiema ni to kinyal gocho no genya nikop kora temo ganeno niya jogiro kaka ikesi ki ire miketi diere ka tabe gimo biri chunya tacho na kanyalo tamra gocho no Kenya seche moko jogi nyalo feel gini kaka ni wachako group ni go gunde seche moko wan kode mpango moro seche moko ng'ani ng'isa na gocho no Kenya ken ge tension ne moro odwa neno nan to react nade tabe gocho no Kenya tang'ise ni bwana abeno kagocho no Kenya naoro ne message WhatsApp no kagocho ne naoro ne message WhatsApp tang'ise ni bwana jatelo gunde poko chudo poko oro ni ndiema pesa dongana wacho kuma ndiemo ng'isa na ng'ise abe ka chopo report charo ndie to genyo dwoka ndonge ndiema nyo ng'isa ngise wuoyo tang'ise ndiema ne mora gana wach ni no gunde poko timango oro ne pesa to genya boko namna sawa abe awe story no Kuringena mandiema koro gona sim. Bwana ukonya nango. To pesa nutigo nade to. Kuringen en gan utigo. Koro keneno gundo ti utigo nade to anu wacho nadi kumia nade tema. Odhi tiyo. Kora begino chako file. Tagocho no gunde. Seche wengen koro sim ndiemo komaka. Tagocho ne to mako mara. Tangisen bwana. Werwa kai gini dhineno kagma ne wapango kodi ni wachok ndiema pesa mondo wacham tinge maber ni nyaka wachwanyre gi ndiema pokoti ogada dweche are okinge akinyalo solve ndiema mondo story mang'eny jowe bede to gundo ng'isan bwana hadhi oro ndiema pesa weekend ni katieko tich mano wuogo gunde Thursday to ng'isan sando dhi oro no ndiema pesa jose wuok e January jikoro ni e February tich ma mokwongo tiyo mokwongo Feb ne no kwongo tiyo kanye tije ma mokwongo tiyo ga mogunde no ng'isan dhi oro no ndiema pesa ne niyo malo Kitengela bache ong'isa no dhi oro ndiema pesa kotieko ka gitieko shogo ka gigo show ma Saturday akane gigo Kitengela kok nen Friday kop to kiny ne ogundo gocho na ne bwana nyawan gi ndiema Kitengela bo wuoyo lakini jatelo kun mabe mano gunde wegi mangisa ndiema kun mabe tangisen kara kwa manyi kaka wakonye go ken maber mondo yudi gike go chak ti to kona nye wase wuog ndiema donga bende gana ka gise wuog ndiema kenda kara timo nango donga we kara ka gise no si wuoyo to bati mzuri ama bati mbato chiegno kende mandiema gocho na godhiambo nto karo timo nango tapenjo ndiema to dongo gundo wacho na nyuse wuoyo kendo watimo nango na to ngisa neno ngek manyegi wacho go gundo gunde nyongi semnan washughulika
Koro ing'ena piny ochako goya nyang'eng. Koro achako ng'iyo niya, ogunde nyinga otiyogo ka Ndiema koni, to an kagochone to wuon ndalo Ndiema bosewuoyogo. Koro an ing'ena ntiere ka nitie ng'ama nena be nan ka to nitie ng'ama bende In ng'ato ng'ata tuomi. koro Ndiema tuomi gi kode. Ogunde? Tuomi gi kode. Ogenya kogocho gi kocha to in emori. koro an apaka an kuma yamo dhiye koro igoya kama. Koro an kapok atimoga gimo to ahero ga penjo. An ga gi bestiana moro kanyo, tadhi tapenje ni bwana, Ndiema ni ne wachwanyrego, lakini nyocha oyaw grup moro ka michokone. To boy mani oron pesa, chal mochamo pesa, tan ma Ndiema gochona, makta boy chako gochni. Iparo nang' madhi mbele ka. To pesa ni kaka nene pesa ni onge, to boy cha bong'isa ni bwana, gino dhi mieni chilo. Kop ng'ani mokwongo kuwinjrego. To uchoko pesa ne to pesa no be onge, to une muloso grup ni. In ng'ama nochwanyre kode en kende mibet ng'ato buloso ang'o? Grup. Koro ing'ena gino donjona. Nogunde ni kendo dwa keta gi Ndiema e design mane. Ndiema dhi neno niya, agoye kendo achak ati nyaka gi nyinga chok pesa. By the way, chieng'no najam go gunde ma serious. Najama kode ma serious sim. Nagocho ne ba jam kode bang' seno gunde anto kendo fuela go kadwa. Kok dio Ndiema pesa anto watne no kiorne. Mondo ng'eno kiorne. Molo wonde. But ng'inga kitieko gi Ndiema an gola kanyo. Nyis Ndiema dir. Bana kanyo kore mane wayawo no gunde ni karozongo sha Ndiema maber. Kanyo kore mokunde no zungusha Ndiema makoro diel berber. Koro. Aduoga feel gini. Aduoga ng'iso Ndiema no atimne ya. Okres gini group. Ikon ji gimosetimo. Niko pano kanyal dhindi ki group no gundo chamo pesa ok mara. Pesa en mari in mani chokoni. Tano onge pesa mara mogundo timango. Ochamo. In marezi gino e group in bwana. Pesa no choko nago onwero kama lakini pesa no katimango. Okayudo. To by the way Ndiema be no winjo to raise gino e group. Koro en kose raise gino e group kaka bene koran organizer e group no. Tabiro idea machielo kendo. Tabe awacho na kalure go gunde wasetudre pesa na paro nonge. To Ndiema be ndalone mag tich oseromo. Koro kwanyalo ng'iyo kaka dwa konyi Ndiema yo machielo, to akonyi un ko pesa no to timre nadi? Onge. Ade joma ne ni group no winjo. Ba paro nitie joma ne koro wachako group no manyien. Ba loso nyaka nini mar chokono bad koro aduoga ndiko watang' nigo. Baduoga aedite maber. Bujogo bo understand. Kori neno malo ka. Dogno kandiko no ogunde takete i bracket. Magi pesa mano or no gunde mane Ndiema koyudo. Koro bracket no naketo ing'en kigolo ma tichako manyien ng'ato dhi feel niya no segolo tigole kanyo. Kiketo mna jok mochako manyien gi hawo. Koro naketo ma bracket ogunde mondo jok mani group ka dong ka seketi bracket no ogunde gi ng'eg mogo timre kokang'o ogunde. Tabiro nandiko kan For now, the amount we have in Tony Ndiema's account, new kind contribution list. Antonio Ochieng, koro ji ochako. Kora chako ne kora no kadwan pesa no kuto bi Simba. Kora achon pesa ni waon ne Ndiema direct. Koro jan dhano chako kendo manyien. Ai ka dhano sechako manyien to gunde loro group. Jok manogolo pesa bo chamo ka. Oseamua kendo konyo ng'ani. Mondo gigol manyien ng'ano yud gike. To gunde biro to mute kila mtu group maktan ng'iyo remove ai admin. Koro dong admin kende to koren munyalo we group na admin kende manyalo timango. Manyalo we. Bana no wango yadier. Mano no donjo na. Kaka Ndiema nogoch nan ba neno kuma gundo time group no donjo na.
ba text ogunde ba penjen babu kata wangi tek machal nadi inyalo chamo pes ng'ato to kendo jok michamo pes gi amua konye tiloro group gumitimo no ber boduogo piny bang' san ban neno ka jogo wuoy group jogo timo ng'o tapenjen gik miwacho group go dhindi kre lawi to en adi gik ma giwacho go nitie kuma giriambo giwacho adier kose giriambo gumitim yaw group adier ogunde no yaw group bochak chok ndema koro guma ne wang'o Ndiema momiyo Ndiema nye wadhi kogunde ma koro iwacho ni odhi make ni ne wadhi ka drum ne wan Roysambu ka drum kuma ne koro dong pesa ose koro wadhi manyo drums go wadhi kolgi to kwa bet Roysambu kwa bet ka ja drum kanyo to pesa no ori sim Ndiema koro nan gi sim Ndiema achulo ja drum kwa bet kanyo to aneno remove all group tapenjo Ndiema to ngundo remove group tabe ka yawo sima ka yawo data madonjo WhatsApp tanwa ko remove tapenjo Ndiema ndongero gundo koloro group to kabudho daka moko matin to genya gochona nto bwana uloro group nango kakineno genya gocho ga gero no uloro group nango tangise no wod mama kako ibedo removal no kaka be remover an go madhi mbele kia to genya ngisa wambe wabedo remove nyaka to ni Ndiema on group no bedo remove koro wan wakia go madhi mbele to genya ngisa ndog mana cha to gino duogo donjon to don wacho ni kakoro group ni makonya to pesa ma gunde nyo ben mia be pokomia madonga chaya to Tony go chono gunde to penjo gunde ni bwana gumitimo ni beber koro kanyo to Tony no yware chien gi simu gumane giwacho to kanyalo wajakia to Antony koduogo to ngisania Breeze Tony koduogo to ngisania kwa ka drum ka wakala ne uruma donge wabe wa ka drum Roysambu to wakala uruma to no dhi odonjo ofis OCS kanyo to giwuoyo ta koro dong an anuoko mar ofis koro gumane giwacho takia giwuoyo daka matin ka Tony wuok to Tony ngisan bwana wadhiro gunde mondo wawinjre kode watimo nang'o tangise ni kalore ga sira min goni kwa dhiro gunde dhi neno ka gimimonje to kisekelo report dongo nego ben kiwuogo OCS omi kita police achiel manyalo migad madhi watigi sheria to Tony dok kendo iro OCS to wuogo OCS to OCS miwa police adi achiel to wawo kuruma tigocho no OCS makayole koni be miwa police adi achiel to wadhi go kogunde gine gi kako gunde be an mana tero gi koro kanya minyalo wache nadhi make an mana tero gi kogunde niko pan an kani okuruma ne nenu wadhi wuoyo nok nenu wadhi mako gunde nenu wadhi wuoyo giwinjre kara ang madhi mbele manyaka group ogunde timango tane mami Tony advice na pana kidhiro gunde nyalo neno ka gimimonje kaw police niko puse yware nyakisim kaw police madhi nyalo keto piny buo to Tony bo wuok batero gi nyaka kogunde kwa chopo tan maduong odhodo gunde mokwongo kopna do kalight liel to gunde gine ngama ng'eyo an ogunde mokwongo ok nyal westi makaliel kaka na yudo kalight liel to no kiful ka jara ngiso jokan bwana ogunde ntie ogunde ok nyal westi makaliel to onge waduongo to waduogo wachungi dhot kanyo koro ka joma onge to wawinjo ka ng'ato movie ot ka to police achon bwana ng'ato nka to Ndiema ben system bwana ogunde ng'eyo ogunde ni iye ka ogunde ok nonge ang'e kora kian kora kiak tintie adier ka to onge ko was the way mo seduonge kin ng'ama nitie onego bed ni setimango se react takian police chano neno dirisha chano kolor nade to dhi to elo katen mar dirisha to koelo katen karo gundo beta beti kom ka isiting room mare ka obeta beti komo chati sim to winjo aka kwani dhot kaka ka wawuoyo to police changiso gunde no fungua mlango to gunde no penje achiel wewe ni nani to police ongise na pana fungua mlango to Ndiema nataka kuongea nawe
nawe to gunde ka winjo kamano to chung' to biro dirisha ka to Tony ne koro wuok kama odhi woko niko pwase duongo dhot ni bolo be koro neno nwa to polisi luongo Tony na pana huyu jamaa ko hapa kuja uongee naye to Tony biro to chungi disa tongi so gunde no gunde enan yawa ne wawuo Biwach ka idhi to gunde biwach pesa ni mocham Sterling no to gunde duogo loro katen cha to loro disha koro wadong waneno ka koseneno wani oyawo dhot ogunde kano loro katen cha boduogo bo simo stima namane kano duogo bo lingi ot kanyo koro Tony ka gocho ne to komak to duogo text doni WhatsApp ne ya no bwana aya kinywa wuokinyi to Tony shout kakano oro Tony message wan to Tony shout Idrisa ne no gunde bwana ya udhot wawuo gumingi sana kinywa wuok kinyo to polisi openjo Tony niya kwani ngisi kanyo no oro na message WhatsApp na kinywa wuok kinda secho mafuta na ukitengela nyaka ka kendo ngisa na kinywa wuok kinyo ogunde ya udhot wawuo ogunde no tamre ya udhot manya sai no tamre ya kanye masira matoni no ide kora be ngeni gini no kanyal donje kop jogi te gino siepe ogunde no siepna Tony bo siepni kora be kana setero iko gunde ba siemo ngi dot ana dok beti gate ka gitieko to watimango nikop dong ko gunde modwaro buoyo go gunde ta setere next step mara nen mane dong aongo kanyo koro tich gitiek case gitieke kora na beti gate to police no kendo police ariyo go Tony ke giduogo oko to nitie wato gunde modak machiegni kanyo to ng'e Tony kod nyimege to gunde mokariyo kanyo to ka giduogo to gichung' kanyo to Tony neno gi to Tony mosogi to gipenjo Tony ng'ama wang'e ndikeli koni en mana Tony ogo ema wang'e ni biro manyo to Tony be ng'iso gi yani biro kalimo gunde ka to ng'isa ka no onge to kazi no gunde chema ng'iso Tony niya mano gunde ni ot ka gunde ko wawere go sani nikop Tony bene kodwa no jogi ong'e niya nitie beef moro kinde go gunde koro wuondo ga joka no biro limo gunde to koyitimango okoyude joka be ng'ise kan mano gunde ni ot ka ogunde ko abetu godhiambo sani seche go ng'en Tony hombo go gunde bwana ogunde oro nyaka Tony message niya ase ogudhot machiena ni bi center kore ka Tony open up sama koro gunde se wonde ka pod wuog jogi ne ogunde ni bi center wangiso kazi ndo gunde na adier kuma dhi mbele to kazi ndo gunde no ngiso an bwana kesi la nonyewa yalo kumo gunde ka pukuti ko tendala di ndala reyo manyaka landlord ne manyo biro botatua case no koro kumwa tim an guma da konyigo ogunde to ni otka odno onge dhot machie makowok to wuok mra kumu betie ni to koko wuok ka ogunde ni otka koro kumwa tim wagoch landlord ne kop ke ateka maro gunde to wadago e plot ka to luongo ke ateka maro gunde to ke ateka gochon landlord timi Tony sim to Tony gochon wuog landlord to explain landlord ka kotimre ko police ka koro dwano tur dhot mondo mak jamani ye ka to be waneno tur dhot no ken right okunya tur dhot ka landlord ki koro ngochon landlord be ngiswan koro biro ader katio gimoda ka pato landlord ochopo koro landlord ema nogolo go gunde oko seche go to wan ingeno seka ngiso nene kanyo nyaka kazi ne mwan go ni ogocho ni ka bo o manyo nyaka location bo oro no kazi ne ni WhatsApp to gimoro biri wi aba ngiso jogi ni bwana wanyalo wacho to karo odhi adier koro go mwatim dong disa ne oyaw to wifi ne machiegni tange maber no gunde kani o to konyal nyaw data go mwatim kodwa ngeno gunde onge ka adier no ko wondwa taso lweta ta simo wifi cha tangiso gin kuna ko gunde the offline teni otka ko wifi dongo sim tadere ka kana wodha gicha kama te ko gunde the offline to ngiso gino gunde nka iwinja
kore mi gocho landlord ke atika to biro koro landlord location to se oro mabisende nen ga bisende location osika ori WhatsApp ma to ori WhatsApp ma kazino no onge ga yot kanyen bise ten yot ka kore ka landlord no biro bo explain landlord ne bo ngiso landlord en man kata ka wabiro ka wan go mwadwaro en no ogundo wuog to ni gi ne kaka gi solve niko group oseloro to group ne mikonye toni kore ka landlord wacho ni wache ni landlord be waamua open up to ngiswal bona cases mag ogunde mag pesa oseyalo ka bol nyaka landlord ngiso kan bwana manyo cha biro yalo ka mogik na biro yalo ka almost auchiel otieno mogunde wegi mogojo landlord ne no jomoko duongo ne dhoot to en gare asin madipo ni duongo na dhoot kose to landlord ongise na okan maduongo ni to gundo ngise to landlord pimo no male to gundo duoke niya nyana paro nini madiduong na kopin man gare as marot so anonge wendo ma suspect ka wuron timango biro lima to gundo to wacho na waor ke atika na mondo ngi to go wacho no gundo duogo ne bak bwana jok adluido jok maduong na dot gi magi jok makia magi dibed mna jo maricho bulan lodo biro kala joma duongo dot gi onge maber magi joma biro timango joma biro bande kori hinjo koro wabedu jok moko moera dier iwinjo ing'era dier go maber landlord ni man gi gopi to ng'ato ni ne miduongo dot to ng'e maber lano to koduongo ng'e joma duongo ne koro lalo no wacho no biro bo tatwa case no bo jogo dhi gini wachunu ka ogunde niti dongo iso mane ko biro wa explain ne ga part wa e kodwa dhi golo no gunde yo kendo chako nono ko gundo se ok nyaka oko menya ko ngiso ko gunde nyocha wango mafuta na kabiro kano kadaka mnan case ni achiel ma pesa kendo kawuono pokoti ko 2 days kendo chaka biri case machielo gigi tete more wede ne benitie machiegni nyaka kara sama ne wadhino wede ne gima no ngiswa ni bwana wan wa ol kode timuru gi muero mano nyamen ge kian boy chen kazine no wacho ntoni ni bwana wan boy ni wa ol go timuru gi muero winja koro adier makende ne ya ogunde to ni no kodhi mako ogunde nodhi mondo ji owuo no jogi nodhi mondo owuo lakini reaction mar ogunde manongiso polise kano ogunde ok ng'ama be ok ng'ama ae kendo gumane koro kosea nogunde momiyo nomako ogunde kop joka wacho ni ng'ato wacho ne ma nyamin gi anan kazine lakini giwacho ni gan gi ol kode ma en jomo nosele marach ne en wedene wedene moningo beni teten temo segaru kod gi ol kodi ae behaviors mare ma koso yawo dhot cha nikop joka neno niya ka wasebiro bwaneni temo kiyawo koro kwa wei sama nen ga bisenda no ng'lano ne obiro boduongo ne boyawo nowuok bisenda boduogo bodonjo to boyawo dot bowuok oduogo modonjo gi backdo maonge odonjo gi ereru yawo nu dho lakini konchiel ba wacho niya ogunde nen sawa Omari kata insani abiri dhodi gu police tiseko wangi bin wango ni felo to biro gu police to dhod no pok yawo bwana ok da yawo but ingeni ndiko ni bwana onge mano notimo kosa lakini bwana kitano ok da yawo onegi chak sari gi esime wach ni bwana luor mane do timo
Nerungiso Tony bwana. Maluor bwana. To Tony ne bebe. Ing'er koro no kono nyal trust Tony ngidwa wuor. Kopore ngano osebiro gang'o police. Lakini en mentok. No ken no guma no ben the police station. En ga mentok. Koro momiyo gini police cha beno insist nyako dhi go gunde. Kop no wacho niya. Ka en police mongiso ng'ane ni yaw dhoti wuog Tony Ndiema. To ng'ano tamre yawo. Police okone wewe fungua. Kanye ma police no nongiso Tony ng'ane ok dwa chuli. Koro mane umiyo notero go gunde ka police. Lakini ok en guma no ben nigi dhi ka police. Koro kosa ni kuom Ogunde. Kosa ron kuom Ogunde. Donga paro kta nyaka chak kuin kaka kineno story no kadhe ineno kosa no. Ogunde Karolok ngene field one tin and then one jok makuro biro. Number 1. Kano wan ka police an ng'en by the way stocho gunde gito no kadonje beno kawuok. Mabende time anomi achako wi story ni kano wan ka police ogunde no approacha. Nandiki group no chamo pesa akia jothum mage an gi evidence kanye mana chako wuoye to an kaka nyuol raga ne ya guma kia maber ok awuoga mabiro chako explain no maris juni na adwa ka guma kata kipenja tang'isi ni bwana umari wege moywak na ni hinye iwinja koro tamba mondo na rezi group no gunde no chamo pesa ng'ato mis ni ng'ane ema noywak na nang'o no gundo hinya naparo nero wan kodika tiwinjo ka boy no wacho no gunde no chamo pesa ne pesa di 20,000 is sterling. 20,000 Mane Eric Smart. E mokwongo kelo na wach Javan no siepe na Javan makayudo aseti nyaka kode to Javan be oywak na no gundo chame koro ma Javan by the way ma Javan to koro lit moingo kta matoni at least ne anime choko is true ma Javan to lit wawe nyiero ma Javan ten kuma kita kitimo na to kone ko be gan warado wawuoyo mabende anyalo wacho Javan onga maber Javan maka jura chiel onga maber nko pan to macha to kitimo na to ko ma Javan tingene deposit ai gumalit niya igolo nyaka jotugo mapodo wuoyi mana kuom Ogunde achiel manager maka ema koro gumalit guma Javan niya ogolo nyaka jotugo dhi nyaka town koseorne deposit koro Javan dongo eno kita kilnen manager nigi deposit manyalo ai kawo jotugi we chuny town tim ing'e maber pesa ni sechamiyo ai ka jatelo go chun ting'ise niya nan pesa no nakian ng'ama noro na paro noro na grong namba batiyo for real ma pesa ma ji dhi go tich bwana by the way Javan nigo chuny Javan med bet go chuny min gono Nyasaye bo gwedhi ma chui mkali oko post by the way nan bana kausi kana winjo story no naparo nen jokes baka osi mbana wona gochon Javan kaka ng'amo siep nen ko pana ero gadier na gochon Javan sari otieno bang' zen Javan awinjo story moro ka en adier no gunde no chamo pesa ni Javan no explain bongi sano kata 20 no kende okalo bo explain an makamane en kuma kama ma Javan wacho aparo simba no ng'ade ka Javan no ng'isano pesa mo andho gunde 37,000 mo gunde no chamo nyiso ni makoro trend mar Ogunde okanyal wacho ni trend mare ko kare dongo oye ka Tony ero nitie pesa ma Tony ywago odhi ka Atalanta kaka be nogocho Tony kwan gi Tony be dae 20 be no chamo 20 kaka to nogocho kawinjo
mano kaka to koro gocho kwa Tony osemake ken oruma tema kako gocho Tony. Ni make kaka uwe. Anto kaka no go sim Tony. Imake. Koro 20,000. manyiso ni onge kuma oseaye ma rekod ne ler. Dongo osebedo mana gi Tony kaka Javan to gi sani ka en. Donge owuok ka Tony to dhi ka Elvis. Elvis. Yeah, Elvis. To owuok ka Elvis. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kama unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kama unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Elvis to dhi ka kaka. To owuok ka kaka to dhi ka Javan. Koro ka Elvis kende ma Koro ka Elvis takia. Elvis ema ng'eyo. tafadhali ne osiepa ma ogonde ing'eni wan kore miluongo ane young generation ma kidwaro manager maber nyaka iyud ng'ama tin ma nigi nguvu, energetic. Kidwaro producer imanyo ng'ama tin lango thure gini. Kidwaro jathum imanyo joma tin. To ko wan joma tin demo chako gi gik mane neno chon gi to koro Neno. Gumang'eyo. Itomo ka onge manager moko jakuo. Iwinjo. Manoro gumagi kwa wonre do. Niko manager moro jakuo. Kata na jakuo. Lakini okikete wang' teko sana. Ndi kuma kochopo te ywayo chien. Ing'iyo nae. Obedo nade. Mano kore do kono ni quality mokwongo mondo mi bed manager mar Ohangla nyaka ibed jakuo. Ing'e ni kuo nitie gima ko understand ga. Ing'e gima kwalo en? Kwalo? Ikaw mondo ikaw to kidwa no ng'eyi. Mano kuo. Kori no kata manager ibiro nwango niya. Nitie onge kuma diwach nan manager biro tiyo higa to higa band. Bo chwe man tiek mogo e nengo no boga wache exactly kuom jatelo. Nitie nyaka kuma mako kawe 60 to nyaka wache 50, apar moro nyaka lal. Dong mano kwalo. Mano kwalo. Koro kata beda mabe aja kuo. Koro mai iketo e gimoro ni wan gi stealing to gi robbery. Robbery en ng'ama koro kawo wang' teko. Mano to guma ng'eyo onge ng'ama nyalo wanda perfect piny ni koka pesa. Bwana pesa jachien. Onge jachien ma ingo pesa. Katinzani kadwara dwaro no mari. Mari ni koro kumigike ni ng'acha dwa ne dhenyon na. To jachien ma bro kuongo mien pesa. Kata ini woni bro kuongo penja ni chula pesa ni. Koro pesa jachien. Koro watima riek. Mane advice manyalo miyo gunde watima riek. Lakini gik moko madwa ketho nying, gik moko matindo tindo goto kono beno odonje. Wan isemiyowa story. Sani tiyo gi Tony Ndiema kaka manager. Inyalo miyo joge ni mondo mi konwa ni to gin be mikakati magi miketo mar ensure ni namba no kadhi megi kaka manager ma Tony Ndiema. Idhi miyo gi namba Tony Ndiema. To kiwa dongi iwe na explain. Aparo ni ya tich machiwo namba no aparo ni Tony mono ben chiwon ko pen mono ben ondiki wall ne.
Sani ng'eni ng'ato kadwaro manager matuno ko bibiri Luo Trending, obro dhi wall matuni. To search Tony Ndiema. To ka Tony pok otimo mano kata an kachiwo namba, ere ng'ama dhi trust. Ichalo ng'ati gimoro tok chik. Bas, mana chimi chok chik, mano katimo tich moriere. Abed no setimo mano tawacho na Koran freedom kosari yampo. Mana die. Sani kiny kobiro bo wacho no mari. Bina koni ni mama ne jana. Ere kuma nye mawinjire kodi. Dongo twewa. Koro nyakwalo protocol. Mane. Ng'ama dwaro Tony Ndiema dwaro book the timeline to Tony. Kiyudo namba nago, kiyudo mare gochni. Go namba ma jathum oketo. Moketo ni buo mare ma booking. Nyakore mogin chunyo tieno, pinyo lil seriously. Ma hapa ni nyalo winjo kanyo no endo. Oangla ojo kata rumo. Ne wan kaendi e gesa kuma bende Tony Ndiema gocho achiel kachiel. Wan kaendi gi felo ma bende ineno kotimo maber kabisa chien kacha. Nitie kaka ne winjruok ochochni matin. Tineno ka giduogo kendo koro gitiyo kanyakla. Mano bende e picha mwagombo ni otimre Oangla kaendi. Ji ok bed gi gimoro moluongo ni permanent enmity. Koro inya kora mogi med kete manaka kasto ne ng'ama dwaro mang'eny about Tony Ndiema inyalo dhi e timeline kacha chaendo. Wan kode bende gi interview kopo ni pok ineno interview mar Tony Ndiema be nyalo manye ke winjane ni ang'o miyo ne gimako ogunde magitero e jela. Ing'eyo niya kapok itieko. Nyocha ng'ao osiepa moro gocho na bongisan an gi message no bongisan kwani thum tindu loko siasa. Muyanye to kendo duogo mana pamoja. So mane message. Boyene chako bedo osiepni kendo. Uchalo jo siasa uchwanyoru kawuono to kiny un osiepe. Iko iduoke ni mane thum. Mane thum. Dong thum en siasa. But gimang'eyo ok thum kende. Ng'i kata mamau. Mama une nyalo chwado na duoko penjo ni. Ang'isi gini mondo aduok penjo ni. Ineno niya. Samitimo gimoro maluwo chik. Ing'en nitie jok mabiro neno niya. Felo notimo marach kuom Tony. Kendo chako dok kuom. Lakini guma nyaka ging'e niya. Guma notimo na momi atimo gino no. Sano ok onyal timo ne ng'ato. Nkop kodhi time to dhi feel gicha. Yeah. Odhi feel gicha. Tiparo na lenga. Gino do hinyi to samoro embe doko change. To sani bedo kuro kuwo. Kata nyathi kokoso. Tik turo ga boka titime nade. Ichwane. Kora paro ni understand. Koro kongiso ni kichwado nyathini tibiro riembe nyaka dala ni ya koro kanyal wuoyo kodi ko patimi nade keja sechwadi nyathi be kisechwado boy ineno ko fil na diero koso ingeni katini biro hoye ibro kone ni iseywa kainya koro lenga liko pasira tingenya nyalo mitim gimora mora koro mane apa ni jogi winjo felo muneno ni be negi ka haya osiepe na moko sebedo ka penja kanyo akono gene go namba no ne osiepe moro mono chiwo geche cha go namba ni kanyo koro podi nyalo manye e mbui ka chiche iluonge ni mege nyingi kaka iluonge Facebook Felo Wuod Nyagoro TikTok Felo Wuod Nyagoro social media handles mekete to bende namba neno sechiwo chien kacha inyalo manyo interview wakode Felo Wuod Nyagoro chien kanyo inyalo ng'eyo namba neno wasewuoyo kanyo malach ma ng'ama osiepa mabende sani koro wan ka Tony Ndiema sawa koro adwa ni koro next time kwa dog interview
Mamondo jopinyo amini niya. Ne wawuoyo bochopo kuma solve bwa duogo. Next kora dwa wabedo gi Tony Ndiema mwenye interview. Wabedo ji adek. Wabedo gi Tony. Wabedo gi Mondi be neno osubmit na dier no koso. Momi awinje kose. Tony Ndiema iduogo ka kendo. Tony Ndiema nyaka iduogo ka mo reconcile. By the way, but Tony Ndiema to ngama ber. Tony Ndiema kata nomanya by the time mane wacho ni wapogore cha. Mokore no marin kanye ndalo na timo mana gi simu aterero isambu bwane room moro matin kama wabede stool. Lakini anabede kube. Nitio gopo. White. Nitio gisimu opo ma white. Oket simu no kama to. But Tony Ndiema ngama ber. Ma ene mama isene no ngama umanyi mondo me utiek issues. Ndalo na puonjo thika. Koro waromo thika rodero isambu. Ntenya ka ngama nyo penyan bwana maka gik mani wacho kuom Tony leno pod wuotho pamoja. Lakini okipenye ni Umari no wacha ngodo. Niko pesa di 200 shillings. Modi god. Maga tindo. Umari no uwe molonyi mana top. Bodi nyaka Kisumo live. But no check with duogo. Mane live. Mane momiyo akono joge wake. Mane momiyo chwanya kabisa kaneno ng'at machalo kaka Kokomo Victor. Kapodo mako sigu moko magine. Ingeni gini jipenja ga gimomiyo an beta nikech atemo sa joge tineno maka joge gini itemo moso ng'ato ringi. Ingeni wachni no. Nikech kata ema jalamo keto na strike ma wacho gige na te. But kuro emo osiepna makadonjo Omari wawuoyo. Iwinjo kamane kaka ginedhi. Tema emilao 24 hours. Ema. Tema wamiel ge stage ma kideno kwa gine kama. Koro mache maturity, mache gik mwadware music. Iwinjo, nikech okenya mako na nyaka tho. Kasto ng'ato kose correct a certain part. Sawa. An naneno ni bas ka ema noketo na strike to claim osetho. At least mano chulrego. Iwinjo, koro wadhi mbele. Omari. Wacha ni YouTube pimo ngima ng'ato. YouTube bwana to mana ini wegi mora bwana makoro YouTube na makoro nedwa chako timo to ng'ato chako tamore makoro thogi kuo. Sawa. Sawa. Ero kamano nyakwaro mogi. Wachakwaro muru kendo next time mapod Luo Trending Nation. Ritwa uru wadwa bedo kaji adek. Wabo biro gi Tony, kaso Tony bo wacho no golo thom dwe mar 4. Wadwa golo double. En triple. Thombe adek. Wa support Tony Ndiema donjuru kachache YouTube mare subscribe. Ngama dwa miye show number 0715 modong tinyalo medo. Manu wuoyi wadwa kama kunembni 4 to batem odong' auchiel makia. Koro donj kache page mare mondo support. Thank you so much ne wan kaendi. Koro to tieno yawa we adonja miela jawa matin tadhi anendi. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.